Oronjane weche mag tuke ni boma ma Miramas piny mar France osebedo dala tim Kenya matimo ikruok margi ne tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris kochakore tarik 26 dwe mantiere ni. Jotugo osebedo katimo orako tugo tuke mag osiep kaachiel gi bedo gi yueyo. To kaka James Opondo leronwa, jotugo bende yudo thuolo mar tedo chiemo ma pacho ka. Gino mosekelo negi mor mokalo. Tim mar Shujaa dhi nyime gi timo ikruok margi e boma ma Miramas milambo mar piny France. Timno ma osebedo Miramas kuom juma achiel oting'o jotugo mathoth mapok otugo tuke mag Olympics, kata kamano gin gi geno mar tieko thuolo adek mokwongo. I think there's no stage fright. The boys are used to the big stage and they are ready to showcase their talent. It's the excitement that's building up and the young boys are ready. I think we are all ready to debut at the Olympics for our first time. Achiel kuom gigo mane omiyo komiti matayo tuke mag Olympics pacho ka nok atero jotugo timo orako margi e boma ma Miramas en yudo mapiyo gige mag timo orako. Team manager mar Shujaa Steven Sewe lero ni masinde mapimo teko mar jotugo, chala mar del kaachiel gi ng'eyo seche ma inyalo wil jatugo en gino makoro kelo negi yot e kinde ni magitimo ikruok. Gini mi information real time. Kako timre e kako kelo data no tablet min godo e seche moro ako gi tinde laptop ni kanyo. Koro mane gima timre nekech ino kao information ogole gik moko players tok gi kanyo to somo kila kitu, somo nyaka chuny gi kaka gwecho. Chelo team mar Malkia Strikers ma bende nitiere e boma ma Miramas ne obedo gi tugo mar osiep e kind gi club mar Istres Volleyball Club matugo e division mar 2 e piny mar France. Malkia noloyo club mar Istres sets 4-0 mar 25-13, 25-16, 25-12 gi 25-15. So far so good. The training they were picking out very well, but this match I think they saw the attack from this side and they just knew they were going to beat them. So we have not seen that explosive volleyball of Kenya. So but maybe when we have another friendly match with the boys from this area, then we'll see the explosiveness of the team. But so far they're doing well, and I can say they're doing well so far. So we should get that for another friendly match to sharpen us more for the Olympics before we go for the Olympics. Kamiti mar nok e kelo yot ne jotugo yudo chiemo ma pacho ka e piny mar France en gina mamiyo jotugo mor nikech pek mag yudoga kinde ka kinde ka gidhi e tuke madongo. Nyidendi mag Malkia Strikers nokawo thuolo margi mar tedo ne jotugo chiemo ma opogore kama oting'o chapat, ringo, gweno kaachiel gi alot. Najua tuko far from home and of course food yenye tunakula huku at some point tunapata iko na disappointment, so mkipata hiyo food ya home kuna vile inawachangamsha kiasi. Ina bring kila mtu together. Unajua si wote wanajua kupika, si wote wanataka kupika, but the moment tunaamua ni kila mtu anapika, so hiyo bonding inakuwa rahisi juu mtu atashika hii mwingine ashike hii alafu tunaiweka pamoja. Team mar Shujaa biro wuok e boma ma Miramas ka gidhi e boma ma Paris kama ibage tuke mag Olympics chieng' tich abich kapok gitugo tugi mokwongo e pool B tarik 24 dweni. James Opondo, Ramogi TV.